mago mapodi protein. Teko kod modhi chiro oganda medo hiruok kendo wito jogi kod mwandugi masira mar mach manotimore Embakasi dwe mokalo. Chirchir noloso e kinde romo mobedogo gi Senate Committee marango weche teko kod kama nowacho ni kuonde timo gas maromo 49 oselor kaluwore gi apedha mosebedo kadhi nyime e wi ohelni ma itimo tok chik. Lydia Okeyo nigi mathoth. E romo mane obedo go Senate kod od bura mamalo gi committees marango weche teko kod modhi e pacho ka, jatend migao mar modhi Chirchir oyani piny owacho mar chulo jogo man e masira mar mach manotimore mradi Embakasi e county ma Nairobi. When the deputy president then visited the chair, I think what we also need to do is to guide the affected families point of all where compensation is done under that unit of national. Masira makamano no timo usgano yang nina itayo tukchi masira mausikilo maji ya parku dario kama hoji miadik beno ko gima itamowacho en ni wala ni endi guchieng jogi kine kanyo chalora manto timo maro so bas gibole etan gi margas gi miida mamre do kaka go wala. Chirchir no keti tagmaliet gi od bura senators kana ipenje penj mok matek kotendo kod chudo mar jogo mabedo mane kuonde timo paro mok oselor. You seem to have taken a lot of safety action after this, especially in residential areas. What are we waiting for this to happen before taking action, or this is what prompted you into doing whatever you've done? It stated clearly that it was a truck. People were feeling silly from a truck. How you could? Where is the intelligence? Because I believe what intelligence in Nairobi, we have seen being opened. I can give you the example where residential areas existing is different for electricity and for the petroleum. It is categorically not licensed unless otherwise. The report by the newspapers were referring to a license issued for operation in Miradi. Dual marango weche magmodhi e pacho ka IPRA oganda jo Kenya to mi ogo report kuno negina no hala mora gas modhi magi chich ni tayo tokchi kaka yurno mar gengo masira kaka mano timo Embakasi county. Lydia Okeyo, Ramogi na mago mabei kama yetu mwandu ne obagi mabei